Piny owacho mar kaunti ma Migori ni kuom gope mar jotim orak milion 490 mane okunore 2016 nyaka 2023 mane romo gang'wen modong. Lipano mogol mar jaga budget yango ni kaunti ma Migori en achiel kuom kaunti e chulo gope. Kamano ok ne omoro moko kuom orak ma wach ni kaunti ma Migori pod odong' kod gope mathoth kendo nego chulgi. Ok report mar adier. Ok onyis gima nitiere ground. Contractors mang'eny pok. Pending bills is of 2021-2022 financial year. And we've been trying to mar kaunti ma Migori liwacho ni kuom gowi mane nitiere mar 490 wasetemo chulo or more magowi mantiere according to margine koriw duto te en gowi mar 84 million shillings. Mae bendo yangi kod obokno ma ondiki ne piny mar kaunti ma Migori obokno tipora e kaunti ma Migori wacho mar yango ni ma jotimora maromo 33 ema koro pod chudo margi milion 84. Gin contract chakore higa mar 2016 2017 2018 nyaka nyoro 2020 kuom contracts mar 2023 kende verification mar ma godne soucho ne manyiso ni kaunti do mana kod maro milion 40 gi chwalo piny owacho mar kaunti ma Migori mari ga mokalo nyaka sani kopro medore Kodo compile report mar pending bills in the Lake region. Bwana kaburo chalo gimano omiwa. We suspect ni our counties mawa okomi madam nyakang correct information. Jotimoraka yuak mag chudo ose kamatek kage wacho ni moko kuom gi koro sepe kata mwandugi kod bengi yola. I can't access loans right now. My properties, some of them were auctioned, I think last year, you know. Jotimoraka gidwaro koro piny owacho mar kaunti ma Migori or counties duto Kenya mangima koro ne gichulo gope kapok gichako tije manyien. E kinde nondo mar ne yangore ni kuom jotimoraka pok gichulo gope mawinjore ne omingi kendo ne gitimo magitieko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono